Oh. Erokamano. Apani nye wabiro ka mondo wawinje ni jopiny wacho ang'o. Sama koro watemo ng'iyo ni to oganda Luo chomo kanye. To gik mayudo kaluwore gi twak ma wabedo godo gin gik moko adek. Mokwongo en ni serikal en in kod an. Onge serikal moro nikech pesa ma wagolo kaka osuru ema miyo serikal en serikal. So japiny nigi duol e sirikal kendo en duol maduong' kabisa. Koro nyaka wapenjre ni to duondwa ni wadwa tiyo godo nang'o e sirikal moro amora manitie. Mar ariyo, jotelo moyier gin wasumbni jopiny. Koro japiny nyaka ket jatelo tesre. Nyaka ipenje penjo, nyaka ipenje ni to mamiyi ni isetimo godo ang'o. Awinjo ka ji temo wacho ni yiero mabiro ibiro yier ji kaluwore gi gino mitimo ne japiny. Wachak penjo penjo gi sani, kik warit ni koromo January 2027 eka wachako penjo gi sani. Pod gin gi nafas mar penjo penjo gi kendo ng'eyo ni jotelo otimo ang'o otiyo negi. Mar adek kendo mogik en ni nyaka wago mbaka wate kamoro amora ma wantie. Ang'e ni e iyewa ka nitie jo ODM, nitie jo UDA, nitie jo MDG to gi party mamoko. An gi penjo achiel, karang'o manitime buch mar od bura mar siasa ma intie no? Manubet ni wan jo ODM ma wan e ward mane? Market Milimani. Jo Market Milimani ubedo gi bura mar ODM koko wachnu ni bura nitie. To e anyuola ubedo gi bura, e kanisa mileme ubedo gi bura, e ohala mutimo un gi buchu, to kendo uromo pile pile. Watiuru gi buchewa gi wawe ng'iyo mag josiasa gi. Nikech sama wago mbaka e buchewa gi, teka wayawo pachwa to wang'e ni wadwa timo ang'o, to ka gikonwa ni ang' nwarom uru, to wadhi kucha gi duol achiel, kwasewinjore ni wan Market Milimani ward ka, mae e gima wadwaro. Kik warit ni bura no a malo. Wachak giuru kuonde ma wantie, kuonde ma wagoye mbaka, nikech mane ka gibiro winjowa, eka gibiro winjo duond japiny. To ka wawe ni gin ema giwachonwa ni bura wachiko tarik ma kama, to gibiro gi agenda gi. To agenda gi ka gisebiro go, tikono mana ni wawinjore, wawacho koso ok wawacho, to bura orumo. Wabeduru ni wago mbaka ni, to wan ema wa direct gi japiny. Oganda Luo nani ema nyaka koro wach ni gidwa chiko kanye to gidwa dhi kanye, ok josiasa. Erokamano. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Senior J Bonyo, erokamano ahinya ne jo Kisumo, ne wan gi ji buora ka mang'eny mowuok e jopi.